gitim gi kinde machal nade to girom kodgi thuolo gi mag tije ka gidadar pono ka idaro ko tije e kinde gi mai kinde manera dhi kono ng'ato ni miya CV ni wuonya mera adogo de boma gi wach mari mogik ka wache CV gi resume gin terms ariyo ma interchangeable. Ibodon ka gimioro no gima ase bedo na explain ni luongo ni CV no kiore kata kumondik ni attach your resume podo bo kawe akawa wabed ni wang'iyo ni CV gi resume chal ji keto ga hero ga wacho ni o ma chiek to ma chara bora ana wacho ga ne ji ni gimindiko no e CV te resume networking ber in terms of modingeni to idwa dhi kanye to e yo mane mibochopo kuro onego bed ni seche mwadhi chamo sukuku ni kidhi kor gi luoch ti kata kor gi bojo ti chamo gweno to onego bed ni ing'eye ni to ng'atni en ng'a ti chako go kode mbaka to ochako siemo ni taya mar kuma idwa ni dhiye koro aparo ni networking sani kik wabede beda ni wachiemo to wamiel ahinya wagoye nyaka mbaka wang'e ni jowadwa gi oting'a ng'o kuom gi kama nyalo siemo nwa mbele erokamano nyato marodi kuom thuolo ma to kod odhiambo ma kawuono nyakora monga jwang' ti gigo ma isomo kar ka or kwayo